En ngeso maber janeno mar Lolwe TV, arwakuni machiegni, chenro en twak rowere. Ka bende odiechieng' ma kawuono, thuon wachno ma bende wadwa wuoye en tiyo kod yedhego mamero ji e kind jogo marowere, kata drug and substance abuse among the youths. Omiyo odiechieng' ma kawuono, wan kod wendo e studio, ma bende dhi nyisowa gigo ma samoro miyo jogo marowere tiyo kod yedhego mamero ji. Arwakeni machiegni konyisowa nyinge, arwakeni machiegni. Erokamano Pauline. An iluonga Collins Olango, ajago chia modak Kisumu. Abiro e studio ka kendo amor kabisa. Wadwa discuss weche mamiyo rowere donje mag gima merogi. Erokamano Collins. Erokamano. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Collins Olango. Bende kaka ung'eyo ni yedhego mamero ji en gino ma oseduoko piny development kata dongruok e kind jogo marowere. Arwakoni machiegni ka an jata chenro mar Pauline Oyudo. Erokamano Collins kuom biro e studio odiechieng' ma kawuono. Erokamano amor kaneni. En ang'o ma kawuono iwinjo ni mondo itwak kod jogo maneno Lolwe TV ama rowere ma kawuono ong'eyo ni in e studio ma kawuono? Awinjo kamor mondo achop kae. Mondo awuoye gi rowere kawuono. Wasebedo kwatimo nonro mang'eny. Wang'iyo gima duokowa chien e kit ngimawa ka rowere matindo. Wayudo ni tiyo gi yedhe mag mer oseduoko rowere piny. Omiyo abiro ka mondo amiyo rowere wapuonjruok matin. Ang'o mimiyo iparo ni ng'eny rowere kopogore kod jogo madongo, ka koro ing'iyo kata ka research nyisowa ni percentage maduong' mag jogo ma rowere matiyo kod yedhegi mamero ji. Iparo ang'o miyo rowere tiyo gi yedhe mamero ji sana sana? Rowere matiyo gi yedhegi en sani ka nosetim research, wang'e ni chakre higa 13 kadhi mbele nyaka gimoro 28, percentage ni malo kaluwore gi kaka jonyuol oketo nyithindo. Rowere wadonjo e grube moko mag ahola, wamiyo ginyadonje weche mag math, timbe maricho richo, kasto gweng' ok rit maber. Sirkal be oketo kuonde maber manyalo konyo rowere geng'o gi kuom gik makelo math. Machalo ka kuonde ma ginyalo bede mondo gibed gi paro maliw, kendo gidonjo e paro moko maricho matero mana ipar mana ni kong'ono e gima nyalo konyo ngima. Koro mago achiel kuom weche ma kelo rowere donjo e timbe magalagala. Awinjo kanyo ki-mention kong'o. Kopogore kod kong'o, gin ang'o gini mipani kendo rowere tiyo godo mipani samoro nyalo miyo pachgi mbachni ma gitim timbe mag njore? Rowere sana sana e gwenge mwadakie, oyudo ni rowere tiyo gi yedhe mang'eny kaka njaga. Njaga ni osebedo gima ng'eny e gweng', sana sana gweng' ma jowuoyi odak adaka ni owegi. Oyudo ni rowere metho mang'eny seriously. Kochak wang'iyo yath machielo ma gihero tiyogo en ndawa. Nyithindwa matindo donjo e ndawa, madho ndawa kech aola. Kwachak wang'iyo moro wayudo ni wan gi mira, be nyithindwa madho marijuana, nicotine, gi kod mamoko. Nyithindwa donjo mang'eny kendo tiyogo. Yedhe machalo kamagi wayudo ni mondo mi ng'ato oyudgi ok en gino mayot. Ipani rowere yudo kanye ama pesa giyudo kanye mondo giyud godo yedhe machal kama mondo giti godo? Yedhe machal kamae, rowerewa kendo yedhegi nonro matimore ni bechgi to tek. Kendo miyudgi kata alwora kama ji odake, ok en gima yot ma nyaka tim marufuku moro malich maduong'. Wayudo ni yedhegi gibiro gidonjo e pinywa kae. But gidonjo mana kuonde wa mag border. Ka gisedonjo to gikege gwenge. Gin gi jogegi mochung'negi. Koro kuonde ma yudо nyithindwa bede gi rony moko ma gidonj ma giyud kaka ginyalo yudo yedhegi. Chien kacha winjo ki-mention parent. Ipani ang'o ma jonyuol sana sana ma jogo ma rowere ng'iyo kaka kiyo, their future, jogo ma gidak godo momiyo migi mwelekeo. Ipani jonyuol ere kama janyuol obame ma koro bet ni nyathi koro yombe tiyo kod yedhe mamero ji? Janyuol nyalo we nyathi kiwango moro kong'e ni nyathine dhi maber. Sana sana rowere matindo mang'eny metho gi joma nie colleges gi universities. Wayudo ni kidonjo e university tiyudo aola moro. Kasi wuondi ni course moro tek. Donje math mondo gimoro dhi mayot. Koro ng'eny jonyuol ok ong'e kech nyathi osewe ni otimo ang'owa odhi osom.
tidori uchieng' duogo ni kirele ifwenyo modeko ni nyathi odonje e math. Kaso jonyuol moko bok bed gi nyithindgi gi weche ma do giwuo ni kama kidhi kere kama rach. Kume nyithindo bedo gi ng'ado weche gi owuon kendo mano oseyo nyithindo mang'eny. Ero chien kanyo ba winjo ka iluongo nying jogo mamiyo ji arita kaka chief, assistant chiefs, police. Gin ang'o ma iparo ni onego gitim mondo gine ni yedhe mamero ji gi ok ochopo e lwet jogo ma rowere? Chife, jodong gweng' mane alwora kuonde madake onego bed ni bede gi marufuku moro. Kaso gibede gi tudruok kod sirikal machalo kaka police mondo gweng' obed maber icheko konde ma nyithindwa gi yude yedhe gi mondo gweng' obed maler mok bed ni ting'o joma undu. Sama ng'atno ma janyuol osefwenyo ni nyathine tiyo gi yath mamero ji ama oneno maybe pok oyude godo, en action mane monego okaw mokwongo? Janyuol kofwenyo ni nyathine tiyo gi yedhe mamero ji tim mokwongo onego bed gi nyathine mowuogo mokwongo mondo fweny ni gigi otimo gi adieri koso gin gik miwacho awacha. Bang' yudo kosemiyo nyathi advice puonj maber kaluwore gi mondo were gi yedhe gi wasefwenyo ni gichacho ngimawa mag dak. To nyathi kotamore winjo to ber ichak ikete step machielo ma kata ko step machielo no nyathi kuom koro iwuoyo ne gi chive mag gweng', jodong gweng', joma dongo moko pod ko janyuol. Kotamore winjo koro iwene chike lwet sirikal. Erokamano Collins. Mana kwa dhi mbele, inyalo nyisowa ni kopogore kod gima ne wacho ni samoro nyathi odhi e university ama odhi e college to yudo ka cost koro neno ni mondo oti gi gigo yedhe go mamero ji, because mostly youth so believe ni ka gitiyo gi yedhe mamero ji gidhi kalo penj. Iparo ni tek mar penj ni kende momiyo nyithindo tiyo gi yedhe mamero ji, koso bende nitiere gik moko ma samoro timore e kit ng'ato momiyo ng'ato neno ni kar mondo mi ane mae ka an sawa onego ati gi yath mamero ji mondo gigi kik nena ama kik timre kit ngimana ka an kobongo na ni sawa? Nitie nyithindo moko ma donje math gi colleges kuonde mantiere ka ok opogore mondo gitim course moro to gidonje mondo gilal paro moko mane gin godo. Gi believe ni paro maricho ma gin go ka gimadho yedhe go to gidhi weyo. Kata nyathi moro ka nigi stress to pache moro jawuonde ni wadhi amadhe kong'o, ka ng'awo kong'o rume wang'a to stress orumo. Mano gima oseyo nyithindwa mang'eny machalo kod mago. Gin ang'o gini miseneno ka yedhe mamero ji otimo e kind jogo marowere ama e kit ng'ata ma samoro maybe isekama cross ama iseromo godo ama ming'eyo? Gin ang'o gini ma samoro nyalo bet ni tiyo kod yath mamero ji osetimo e ngima ng'ato? Ama gin ang'o gini mipani gisetimo ma samoro deni ok oti gi yath koduogo realize wacho ni ok apar ka an Collins datimo ama an Pauline datimo ma deni ana sawa? Pauline, yedhe mag mero ji gi osehinyo youth mang'eny kendo oseketho nyingwa. King'iyo from gweng' mwadake, wayudo ni kosefwenyi ni ng'ama tiyo gi yedhe mamero ji kata kuo moro nowuok in ikuongo duogo nyingi to in ok itimo. Nyingi dhi adhiya ni in imitimo to in ok itimo ang'o? Ok itimo. Mar ariyo, yedhe gi osehinyo ngimawa. Wayudo kaka njaga nitie extent moro ma kimadhe modonjo e wi maber tani wi modonjo kong'o maber. Tiyudo ka jomoko tinde koro gilokore chokora. Ni ng'ama ber ler kia tini to koro ka tinde ilokori chokora ni yedhe mero koro meri ni na chokora. Ikonyo taka ndara. Moko kaka kong'o osehinyo dendwa. Iyudo ka ng'ato mer sana ng'ato dhi gore piny, ng'ato mes ma ndara oyudo accident gini machalo kod mago. Kaso keto wich teko moro e gweng'. Ng'eni ng'ama tiyo gi yedhe gi giwega ni gin bengwa moro ma ina bengwa kata ka wuok oti you are so aggressive. Koro mago gik ma hinyo jowa. Kendo sana koro ng'eto health mar ng'ato. Tiyo affect health seriously. Kata kunde wa department mag dendo mag muya ok wawinj kaka dhi maber. Kasa jowa madho ndawa oketho lungs adundo gin maber mar lich kabisa. Koro osebedo ko hinyowa, ber math gi okonyo gi ngima. Erokamano Collins.
Janeno mar Lolwe TV kod wach mabende inyisowa maber kamano kadwa kod effects mag yedhego mamero ji gi wendo ma kawuono wan godo e studio miluongo ni Collins. Wabro dhi yweyo matin kete mane Lolwe TV kik idhi mabor. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV chenro twak rowere tielo mar ariyo ka bende aparo ni kawuono thuon wach mane wawuoye en tiyo kod yedhego mamero ji e kind rowere ka ng'ano ma kawuono puonjowa iluongo ni Collins ma bende wan godo e studio odiochieng' ma kawuono. Collins, erokamano. Mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa ni kosefweny ni rawera tiyo kod yath mamero ji, samoro en e gweng' kucho, ogoyo ji, otimo timbe moko ma kaka inyalo konyonge. Ang'o gini monego timne? En first step kaka in kaka youth. Ang'o gini mineno ni nyalo timo ne rawera machalo kamano? Olen ng'ama osegike stage ma koro osetiyo gi yedhege ma en koro lwanyne monene kit ngimane. Mano wacho ni ng'ama osetiyo gi yath ma wiye olokore. To joma wiye olokoregi onego wabede gi kuonde mag tiegruok moro molornegi timiyogi puonj makelo wichgi bedo maliw machiegni. Kata moko modak e gweng' ma pok wigi olokore ahinya pok ochako gochi. Onego wabedgo machiegni kwakwerogi e weche mag mathgi gi richogi ma gikelo. To kik wabed ni kwadak kodgi to wanyisogi akweda moro ni gin gi jomath. Mano mono yawagi wegigie. To kwaketo ni wan ga kweda kodgi, jowagi gibiro neno ni ok dwagi gimed dhi gitim gima gitimono. To timni hinyo gweng' kendo miyo gweng' ok bed gi dongruok maber. Collins, gin kaka kuonde machal kamano nikech samoro wantie gi janyuol maneni, wan kod rawerano maneni. Gin kuonde machalo nade mipani jok machal kama inyal tere tinyal tergi bang' ndalo maromo nade ka giwuogi? Kuonde minyal tere rawera ma osemethogi Kisungu luonge ni Rehabilitation Center. Kuonde gi inyal tere jogi to gin gi trainees, jopuonjgi mapuonjogi maber, ma kata kaluwore migol ng'ato kata koro koduoko gweng' kocha, obiro ko gi paro maliw kadok dala nyalo timo gima kama, kendo gibiro yudo ni jok group mane en go mag math ka koro yudo ni oonge go. Duration ni en gima nyalo dhi kata ndalo mag dweche 6 kata higa kaluwore gi standard mar yedhe mamero ji kosedonjo e wiyi. Koro it depends. Collins, seche moko yudo ni ng'ato owuok e rehab oduogo ku, then ichako yudo ni bang'a e rehab kendo chako donjo e yedhe gi mamero ji. Ipani ng'at machal kamano wanyalo define kaka ng'at machalo nade? Ama wanyalo wacho ni ang'o matime? Olin ng'at machal kamano aseneno machiegni koda kamoro. Wayudo ni nobed e rehab higa achiel motegno. Koduogo to ka dweche 2, bang' dweche 2 to en e group cha. Omiyo koro ni ka gia e rehab kujo kibedo jaga train, gibede gi puonj moro kata gibiro e gweng' ka kata mag tije mag jwa kaleki, onego bed ni sirkal keto negi kujo cho. Ka giduogo koro wach mar wuotho elu e gweng' cha mamiyo gidhi rado gi joma methogi bedo maonge. Koro iduogo kata kuduogo jonyuol ne pod ngima. Koni baba anasa kama ang'e timo gini. Yorna kata musumeno moro ya ng'ado go bao. Tudo ka ngima ndhi maber mowe tembe ka. To ng'ama chal kama moseduogo en wanyalo gole to wachako wuok kode kora na kodhi extend wachako waduoke. Mano ko wanya koy to konya wewe ni oduogo to chako donje math. Collins, ndalo mang'eny nyalo yudo ni an kaka an rawera atiyo gi yath mamero ji lakini janyuolna samoro ok ong'eyo. Ere kaka inyalo paro in kaka rawera ma samoro osedil gi gik machalo kamano? Ere kaka inyalo wacho ng'atno matiyo gi yath mamero ji? Gin ang'o gini ma king'iyo kuome ama ma kisomo kuome maber to inyalo wacho ni so and so tiyo gi drugs?
Fwenyo ng'ama tiyo gi drug, wan mokwongo luwore kaka ng'ano orwakore. Kisungu wacho ni decency matters. Yeah. Inya bedo maler are tin to kaka ikore ka higni 18 22 ka to ni tinde koro ina ruokre style moro ma yiro go fwenyo. Yutho masani tinde luongore gi dhok moro ni yo. Yeah. Iro ka girwako gik moko mong'ado ng'adi. Group no, mane group moting'o sana joma metho. Koro joma kamae mar ariyo yakido ni gin gi wich teko moro. Kata janyuol in gi nyathi ma nyathini. To nyathini koro en sidindi go makare nyise ma ok owinji. Mar ariyo sana jomodak kodgi yaka jonyuolgi. Ibo fweyo ni nyathini nje duogo od sapaka chilo dhiambo. Ida nene mana saa 3:50 kaka fiu lao. Odonje ot. To kipenje kaka ng'ami janyuolne to gujo maka embe en jowi. Ibo chako to nyathini nigi yo moro. Kaso kida bedo janyuol mariek tinyo ni nyathini owuotho gi jomage. Kisumu mono wacho ni tell me your friend, I tell you who you are. Yeah. Nyathini wuotho gi jomage. Kisebedo ni wuotho gi joka nyaki ng'e. Kech jonyuolwa gi be tinde otamo wang'wa. Ogi kikoro gi an adhiera kodi Polen wuodi ja aneno kama madho kong'a mo. Ok ibi yie. Yeah. Kata skul gidhiye ma jonyuol jam gi jopuonj kinyisogi adieri. Koro wedo ni jonyuol kawo ndalo mang'eny mondo gifweny ni nyithindgi metho. To bang' ka gifwenyo timbe moko ma nyithindgi ne onge go, koka gifwenyo ni gari gin adieri, to gifwenye ga late. Collins, awinjo kiwacho kanyo jonyuol ma samoro are in denial kata inyisgi tok gi yie, kasto iduogo yudo ni samoro ka maji ozidi unga gine makoro giumia. Ne jonyuolo gini nyalo nyisogi ang'o? An janyuol machal kamano wach manyalo koni. Dholuo moro wacho ni kama mach liele nyaka iro bede Polen. Kech ka ng'ato koni maber ni wuodi ja aneno ka timo marach. We bede ni be in jowi ni onge. Ino gin jakong. Bede mos ing'iane piyo kaka nyalore. Gima ng'ani nyiso ni ben adieri. Ki mondo ikony ng'ato piyo. To kwada dhi mbele gi wach moni pimo ni wach to in jowi kin. Kin nosako inyo jowa mang'eny. Winjo wach ber. To dhi konyowa mondo wakony nyithindo gi piyo. Kech ng'ama onyisi cha timbe yudo wachni, ito ni ng'ane inyise wachni. Ambe wach ng'eyo. Ng'iu kako konya nyathina ne kapod pok odhi mabor. Kech in minene ino yore moluwo. Mano wadhi konyo teenagers wagi maber. Yeah. Collins, in kaka ng'atno ma advocate ne rights mag rowere matiyo gi yedhe mamero ji, bende nitiere at any point ma iseyudo rowerego ma samoro yath ombacho wiga ma mosetiyo gi yath to an extent makoro gikiare to nikonyogi e yo mane ama ikonyogi e yo machalo nade? An aseromo gi rowere moko ka ng'eny ta 13. Tie jomoko bende nwasomo godo to noweyo ga skul. Yeah. Ne giwuok ne gidhi oko mar town boma. Yawa gi moko nodonje math. Mamoko naseromo go mwawuoyo. Gimana one advice mwamiyogi kana kaka ginyalo ayo kuondego. Kidwa kisefwenyo ni ng'ato town kanyo momethi ahinya, gole kanyo. Tere kama mathonge miye puonj. Kodwa dhi mabrach okoda biegi ni sponjni. Emiyo wadwaro ni sirkal bendo yawnwa rehabilitation centers. Watere jowagi. Mondo kik obed ni kwapuonjogi to pod gin agi sikul. Puonjo kolornegi to ok nyal miyogi konyruok mapiyo. Yeah. Collins, mana kaka iwuoyo ni sirkal mondo yaw rehabs mang'eny mondo okony rowerewa ma samoro tiyo gi yedhe mamero ji. Kwang'iyo streets mang'eny wayudo ka ng'eny jok ma street children kata jogo ma waluongo ni chokora in quotes, ng'eny gi wayudo ni tiyo gi yedhe mamero ji to wayudo ni gin nyithindo ma pod tindo ma kineno chakre klas 4, 5, 6, 8 nyaka form 4. Ere kaka inyal kony nyithindo machalo kamagi mondo gi e street mondo gidog e skul? Nyithindo machal kamagi apani nyalo wuogo. Kich tim moro mana romo go, koro tiro jegni ka ng'eny ta 12. Yeah. To kipenje dala gi kumoae, ong'e nyaka anyuondegi, nyaka dhodegi kama ong'eyo. Koro ni nyathini en ng'ama ong'eyo gimotimo.
dala mo ginyal bede. Kodok nya bedo dala makata puonji to gitamore. Watirgi sirkal oyawe kuonde moko mag nya yude tiegruok margi owuon kata ok gidok miechegi. Chieng' moro kobedo ng'ama duong' mopong' monya bedo gi pesa ne mo matin, odhi manyo dalagi modok dalagi. Kopogore gi rito nyaka seche ma maybe gimany pesa ma gidok utegi, bende samoro useluwogi mudhi nyaka utegi mufwenyo ni ne giringo kendi kata jonyuolgi ema nokwedogi momiyo gidak ngima machalo kamano? Okang' machalo kamano, wayudo ni nyithindo moko nowe marach. Moko be nowe kiye, joma konygi onge. Kama inyalo dhi ninde onge, gimicham onge. Gibiro e town, gitemo hangaika e town, otamogi. Gifwenyo ni kuo be kigoo titimo ang'o? Inegi. Koro gineno ni we donje yedhe mamero ji gi, wak oko ngima korito ndalowa. Koro ing'e ni joma chalo kamae, onego wakonygi mana ka en mana wuoyo. To watergi e rehabilitation, mano gima nyalo konyogi. Erokamano Collins. Aneno ka sama owang'o kendo wabiro e giko mar chenrowa mar odiochieng' ma kawuono mar twak rowere. Adwa ni mondo ing'i mana kamera mbele ni kanyo. Kiwacho wachni mogik, advice mane ma in godo ne rowere kaachiel kod jonyuol ma samoro ni e ngima mar odak gi nyithindo ma samoro tiyo gi yedhe mamero ji to okia gimonego gitim, kaachiel kod rowerego matiyo gi yedhe mamero ji to gikia ni gitiyo gi yedhego mamero ji. Advice ama wachni mogik king'iyo kamera kacha. Pauline, advice manyamiyo, wachak gi jonyuol e joma dongo. Jonyuol wadwa ni wabed uru joma beyo. Wang'e ni nyathi kinyuolno, en ga rambi nyaka ogik higa 18. To wawe gi higa 18 ahinya, wagiyie niya, kanyo to giseromo bedo gopande. To step ma gidhi kata gin e skunde, kech pod gimedore, pod oduogo dalani. Bede machiegni kode, kuwuoyo. Kik iwe apart ni en osebedo ng'ama duong'. Mar ariyo, ne rowere matiyo gi yedhegi to gong'eyo. Yedhegi oseduoko wa chien kaka rowere. Kendo miyo wadonjo e timbe magalagala mag waundu. Ibowiro ni ka shida moro wuok, joma medho yedhe mamero ji gi emonego, emokwalo, emoyudo accident, tuoche be ng'eny magiyudo. Kech ngima masani, ng'ato nowacho ni onge daktari minyalo thiedhi e piny ka nyaka idog mana kuom in owuon. Gik mwatimo momiyo neno seche moko wadhi yako osiptende kuonde mag thieth, gin gik ma wan mwakelo. Koro ineno weche mag yedhe maneno hinyowa, affect adundowa, ok wanyal wuotho, ok wanyal yweyo maber. Erokamano Collins. Erokamano uru joneno mag Lolwe TV, nyaka bed ni ubedo kodwa. Sani ma koro wachopo ka bende thuon wach ma bende kawuono Collins weyowa godo en ni yedhe mamero ji en gino maduoko ngima wa chien kendo duoko dongruok wa chien wan kaka jogo marowere. Asabedo jata chenro mari Pauline Oyudo, oriti uru masani, Nyasaye oritu kendo ambo rita.